Ageno ni iriyo maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Matecheno ni en Andutho Otieno kendo en gamorna mar bedo kod odiochieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari osechopo e studio ka. Abomiye thuolo obonyiso wa nyinge en wuod kanye olony e weche mage kata ne momiyo watwa kod odiochieng' ma kawuono. Machiegni daktari. Erokamano. Gi nyinga iluonga ni Dominic Hamisi Owino. An wuod Migori County, Awendo Sub County, North Sapa Ward, Ringa Village, Saria Primary School. Mane primary school mara manasome. Kamano. Amor mokalo mar bedo kod chenro mar penj laktar mana kaka itimo godiochieng' ipuonjo nyikwa Ramogi Ajwang', imiyo wa lony kendo imiyo wa kaka wanyalo dak kod ngima makare nikech chenro ni wacho ni ngima en mwandu. Onge mwandu moro moingo ngima. Ma inyalo bedo kod mwandu mopongo piny tionge kod ngima makare mano onge tiende. Kamano. Kawendo ni wawo kata ipuonjo weche mage. Kawuono adwaro mondo wawuoye kuom onding' maremo to kendo remno ringo kowuok e onding'i kadhi nyaka e tiendi piny. Mane mwadwa ni mondo wawuoye kawuono. Magi dho ngere waluongo ni sciatica. Sciatic pain. Koro mane mwadwa ni mondo wawuoye kawuono. Nikech kuom an jalony mar laini mar choke to kod leche to kendo bende gi nerves bende an gi lonyno. Koro momiyo kawuono adwaro ni mondo wawache weche mag onding' maremo to oremo kap remo neno ringo ka samoro dhi e tielo piny. Mane madwa ni mondo wawuoye kawuono nikech wasefwenyo ni en tuo ma thago ji mang'eny sana kendo ji mang'eny sana kuom atamalo madhi mana 80 kuom ngima margi ng'ato nyaka bed ni samoro onyalo bedo ni osebedo gi tuo mar onding'. Koro momiyo kawuono adwa ni mondo wakete maino kuom tuo mar onding' maremo to oremo ka winjo ka pinyno oremno wuok e onding'i to ringo kodhi e tiendi. Moro Dr. Hamisi kapok wang'iyo onding' mar remo maringo nyaka e tielo, wang'iyo ne structure kata kaka onding' chal, choke, leche manyalo bedo e onding', tije mopogore opogore mag leche kachiel kod choke gi, aeto wadonjo ni to en ang'o manyalo kelo onding' mar remo. Tiwacho kacha ni en chandruok mathoro bedo mang'eny mokalo. Onyalo pimonwa ni ong'eny kuom joma mine koso kuom joma chuo koso ong'eny kuom ji duto te. Anyalo wacho ni tuo mar onding' ni ong'eny ang'enya kuom ji duto te across. Ibiro yudo ni joma mine ni kode to kendo joma chuo bende ni kode. Koro en 50-50. Ibiro yudo ni nitiere kode. Kamano. Thothne ang'o matimore? Koro gima timore kanyalo chako anyalo wacho ni onding' dhano man piny wan gi choke abich ma iyudo mondo man go muot abich manyalo yudo mondo thuolo mondo mi joint go move. Muot go nyalo bedo ni ginyalo move. Kendo oyi onding' kanyo bende wan gi gimwaluongo ni the spinal cord moringe iye kanyo to i spinal cord kanyo wan gi nerves mawuok mwaluongo ni nerve roots mamiyo koponi kata inyalo songo tiendeni kata inyalo mulo tiendeni kendo inyalo kata ka ng'ato muli tinyalo winjo. Koro kanitiere tabu e choke gi leche to kendo gi nerves mantiere abich mawachogo to wabiro wacho ni koro manyalo yudo sciatica pain, wanyalo yudo rem manyalo wuok e onding'i karidore kadhi e tiendi piny. Kamano. Antiere kod picha ka ok ang'eyo Dr. Hamisi ka picha ni dhi konyowa mondo mi med leronwa gini e yo makare koso picha ni ok dhi konyowa ahinya. Picha ni biro konyowa kabisa. Erokamano ahinya kodhi konyowa machiegni. Erokamano. Koro gimwadwa kete maino kawuono wabiro waluongo ni sciatic nerve. Sciatic nerve pain, rem mar sciatic no. Manyisore ni sciatic ni king'iye picha mwantiere okani en nerve maduong' kabisa mowuok kuom siendani ka ringo kadhi nyaka piny. To kendo kwang'iyo picha machielo kani koro magi choke abich mwawacho ka. Mae waluongo ni lumbar 1, lumbar 2, lumbar 3, lumbar 4 and lumbar 5. Koro choke monti ogikagi to moge to koro riwore. Aeto kendo magi e nerves mwawacho spinal cord. Magi e spinal cord. Aeto magi e disc gi gine magi pogo choko mamalo kani to gichogo makani mondo mi kik choke gi nyalo bedo ni nyalo muodore. Nikech ka gimuodore to manyisore ni magi onyalo regore magiregre makoro biro miyo keto tabu zaidi. Koro tich disc gi en ni gikonyo mondo chogo ni kik muodre. Chogo ni kik muodre disc mantiere katikati kani. To kendo e disc mantiere katikati kani wan gi pi e disc ni. En gima chalo pi e iye kanyo. Koro pino ka samoro nyalo bedo ni samoro pigno owuok oko, othinyore wuogi oko,
to onyalo diyo nerves mantiere kagi to mano nyalo miyo koro wayud rem mabiro waluongo ni sciatic pain kamano. Mathothne en rem machakore kowuok kuom disk manyalo bedo ni odiyo nerve mantiere e spine kata spinal cord ma ang' dhi kelo rem mar nerves mana wacho ka. Aito kendo mopogore gi mano, leche bende wan godo tiere, leche bende wan tiere godo makonyo choke gi endi. Koro leche go bende koponi nyalo bedo leche go bende kaponi nyalo bedo ni nigi hinyruok to bende mano bende nyalo chako hinyo nerves ka kopogore kata mana gi disk manyalo wecho nyalo thinyore no. Mano bende nyalo kelo tabu. Aito bende ei onding'wa ka wan gi gima waluongo ni natural curves. Nitiere curves man godo ma kata ka onding' mapiny to guodore mapiny. Onding'wa mar korwa gi malo ka bende nitiere kaka winjore bende obedo to kendo gi ng'uto malo ka. Koro gi piny to waluongo ni wan gi gima waluongo ni lordotic curve. Koro lordotic curve ni nitiere leche ma winjore bende ni supporte. Leche ma supporte kwanza bende mag stomach, mag ich kagi. Mag gima waluongo ni core muscles. Ma biro support onding' mar dhano. Koro ibiro yudo ni koponi leche mane e wagi obedo ni samoro gitegno maber to nyalo kelo tabu mar onding' ma samoro nerves ka nyalo bedo ni nyalo hinyore kamano. Gikanyo bende nyalo nyisowa ni to en ang'o manyalo miyo disk cha kata pi mantiere disk cha thinyore ma ang' nyalo diyo leche kama ang' nyalo kelo na sciatic pain ma wawuoye. En ang'o gini manyalo miyo muscles mantiere e ich ma ang' nyalo kelo na chandruok ma wawuoye ni. En ang'o manyalo kelo hinyruok e tissues kata e nerves moko ka kopogore kod ariyo milero nwago manyalo kelo chandruogni. Ruth, mano penjo maber sana. Gima nyalo miyo disk ka thinyre, samoro kidhi ni idhi wating'o gimoro mapek, titing'o gima pek, tidhi keto pressure e onding'i kanyo gi konchiel zaidi, nyalo miyo yudre. Nyalo wacho ni ka ng'ato nigi gima chalo balloon, ta balloon, mane kaka disk ni gichalo, disk ni ochalo balloon. Koro balloon, koponi idhiye gi pressure maromre, to obiro dhi adhiya ka gima ofuonyore maromre. To kidiye gi konchiel zaidi, to obiro fuonyore kowuok oko sana. Koro wawacho ni koponi iting'o kata mana gimoro mzigo mapek, kiting'e gi posture mok ber, kata iting'ori kileng'ori konchiel zaidi. Koro manyiso ni ratil mari te dok konchiel, to dhi odiyo disk cha zaidi. To kodiye zaidi to nikech entiere gi pi iye kacha, to nyalo thinyore kowuok gi oko. Aito kothinyore kowuok gi oko, to biro yudo gima waluongo ni nerve cha. To mano nyalo miyo yud rem. Mar ariyo, koponi leche kaka mag core muscles, kaka abdominal, kaka mag ich, nikech leche mag ich gin mag support onding'i, nikech ing'eno onding'i kacha en thuolo to odwaro gima nyalo supporte. Koro leche mag igi endi kaka nyalo bedo ni gimbe gin weak, to biro miyo support system mar onding' biro bedo ni ok obed supported maber. To mano nyalo hinyo nerves kod leche mantiere onding'i chien. Aito samoro bende leche mag onding'i machien koni kaka nyalo bedo ni ok gitegno, gin gi weakness. O gin leche motegno, pok timo negi exercise makare mondo gibed motegno. To samoro kidhi ting'o gimoro to leche ka nyalo yware zaidi. To ka giyware to samoro moko nyalo chot, maka gichot to ibiro yudo ka koro kuot bede onding'i kanyo, to nyalo miyo tuo mar sciatic kati bedo kod sciatic pain ma wawuoye. Nyakwara Muge Jwang' seche mwago mbaka ni kata seche ma Dr. Hamisi puonjo wa weche gintiere thuolo mokalo, inyalo oronwa ote machok namba mar SMS na 33600. Moro daktari biro leronwa gigo kata ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bedie ni chandruok osechako bedo e lechegi. To kapok wachopo kanyo, Dr. Hamisi, iwacho kacha ni ka ng'ato ting'o gimoro mapek e posture mok kare, ma en gima ka ng'ato timo dinuoya koso kata dichiel kende nyalo kelo chandruogni. Luwore gi ratil monyalo bedo noting'o. Samoro nyalo bedo ni dhi ting'o weight mok pek ahinya, tisebedo kiting'e kuom ndalo mang'eny gi posture mok ber, onyalo kawi muda tihinyri. To kok kamano kiting'o gima pek dichiel kiwuok godo gi posture marach, onyalo muoch dichiel. To onyalo muoch dichiel. Onyalo muoch dichiel mipo mana koro ang'owa ihinyori. Wang'e red flags kata ranyisi manyalo nyisi ni nyaka bedie ni gimoro osechako kethore ka. Red flags ibiro winjo ka samoro nitiere rem madwa kadho more than 3 days, madwa kadho ndalo 3-4, to pod iwinjo ka rem no pod nitiere, pod en dull pain pod iwinjo ka nitiere kanyo. Aito namba 2 nyalo winjo ka rem ringo ka dhi e tiendi, to kata yweyo
to pod ok odhi. To kendo kiponi nyalo chako winjo ka tiendi obedo ni koro nigi weakness, kiwuotho tiwinjo ka tiendi koro nigi weakness. Bedo gi yom. Bedo gi yom. Ai to kendo kuponi nyalo neno, kuponi samoro nyalo yudo ka samoro jotuo ok fweny mana ahinya. Samoro nyalo yudo ka tiendi chako mich. Leche mag ogwandi kata mag emi. Samoro ibiro yudo kaponi leche go nyalo chako bed ni gichako mich. Ka gichako mich, ibiro ka komachielo moko bed affected, yudo ka leche ne to duong', to komachielo to leche go osechako ng'wony matin. Kamano. Ginyalo ng'wony maonge rem, kose dhi bedo rem makoro nokalo ndalo 4 ka. In fact, wawacho ni sciatic pain, samoro inyalo winjo ni nerve cho hinyore, to nding'i to ok nigi rem. Onding'i to rem onge, to thudhno tiwinjo kogo tiendi kadhi gi piny. Iwinjo ka thudhno go tiendi kadhi gi piny. To malo ni mar onding'i to onge rem. Koro kuponi nyalo winjo ka nitiere rem madhi e tiendi, en aina gi thudhno mok rum, to samoro onding'i onge rem. To wanyalo bedo ni gi cheche ni iseyudo sciatic pain kawuok e onding'i malo kucho chendi. Kamano. En gima nyalo mako ng'ata mak mana ni kapo nono ni nitiere yore mag tich mitiyo ma ok iketo curve cha maber, to nyalo kelo ne chandruok. Onyalo biro dichiel kata onyalo kawo thuolo mathoth mokalo. Kopogore kod tielo mathothudhno, mich ma samoro tiendi kata embi nyalo mich, samoro rem ma bendi winja kodhi mokalo ndalo 3, mago gin ranyisi ma kineno to ber kidhi e osiptal ne laktar. Owinjore dhi ne daktar. Manyiso ni wanyalo ga bedo kod rem malal kende e ndalo 3 ndalo 4. Samoro biro yudo gi wanyalo wacho ni to ohinyore maromo, inyalo bedo ni in gi hinyruok maromo nade. To ka ngech nitie samoro kata ka ng'ato yweyo dhi kata yweyo matin, to rem cha nyalo bedo no nyalo rumo. Koro mano nyalo rumo ruma kende. To koponi ok orumo kende, okawo ndalo mang'eny, madwa kawo ndalo 3, 4, 5 kadhi mbele 1 week kanyo, to ber mondo dhi ne daktari. Ai to gima duong' bende mowinjore bende gitim, gik mag hinyruok mar onding' gi endi to gi pain maringo kadhi e tielo gendi. Kitimo gi e sama kare dhi neno daktari chon, to ber nyalo konyo mondo wageng' tielo madhi nyalo bedo ni mich cha, kata mana mondo kik ohinyre zaidi. Nikech koponi chako chon, to biro geng'o complications minyalo yudo. Kamano. Ma complications bende nyalo bede. Yes. Inyalo bedo ni nitiere kod sciatic pain ni, onge gimitimo, to omeda kethore, omeda hinyore, ai to gikone onyalo bedo kendo kod chandruok matamre gi nono. Kamano. Nyaka kama gikeno intiere kod penjo moro amora madiher penjo Dr. Hamisi, namba mar SMS en 36000 en rem mar onding'. Gik mang'eny mokalo nyalo kele to nyalo mako ng'ata. Wakawuoyo ka waduogo to wabo chako kod penjo gi, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com, au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie, nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana, jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani lockdown owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, Tich Adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV.
Ok anyal wacho ne niti wach mar Rakesh. Nikech sani wach mar pari chando chunyi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu, rem mar onding ikelo gi gik mang'eny mokalo. Daktari wacho kata ni kineno ranyisi kaka rem mosekalo ndalo 3-4 te matek mondo mine laktar. Samoro en tielo mathoth thudhno to kiwinj rem kata matine ondingi dhi mondo mi ine laktar. Onyalo biro dichiel kata onyalo biro kotere kod kaka ndalo medo sudo. To kapo nono ni ok ong'iye bende ok olose seche mowinjore to nyalo kelo ni chandruok. Namba mar SMS abiro nuoyo en 23600. Daktari entiere kod penjo moro ka owacho kacha ni penj na laktar iluonge ni Gilbert owuok Kisumu. Openjo kacha ni kopogore kod chandruoge mamoko kata gigo ma ileronwa ka sindan moko chweyo makare bende nyalo kelo sciatic pain. Mana dire kabisa, sindan moko chweyo makare nyalo kelo sciatic pain. Nengeche sciatic pain samoro ibiro yudo ni sandan seche moko nitiere mwatimo ngone intramuscular. Intramuscular goes most of the time seche moko yudo kitimo gi siandani. To siandani kacha ema nerve mar sciatic maduong' cha kadhe. Koro kopo ni dhi chuoyo okochwe maber igeng nyaka winjire geng kama nerve cha nitiere. Jama dhi chuo sandan winjire be nong'eyo ni to sciatic nerve cha kadho gi kanye. Koro ko winjire be ne ochuoye direct. Kichuowe nerve kichuo nerve no direct to samoro inyalo chuo nerve to mano nyalo mi paralysis. Mano bende nyalo kosa sciatica. Aito seche moko bende samoro nyalo chwa sindan maber to samoro yath nyalo react. Nitiere yedhe moko ma nyalo react gi tissues mantiere around go. Ibiro ko samoro dend ng'ato react godo. To ok no chuo ni sandan ochuo e wang'e to ochuo gi oko to nyalo bedo no nyalo react. Mano bende nyalo kelo mano. Mama no bende paro no ni sasa ma ituo kik idhi ka ja black mondo bi ochwe sindan. Aito kendo machielo bende inyalo yudo ni sana kaka joma chuo mating'o mabedo gi wallet. Samoro ko kawe kama mfuko machien cha bede. Kuponi tiyo gi wallet no sana to samoro ibede nerve cha. Koro kibede nerve no samoro nyalo miyo ibed gi hinyruok. Kaka picha man kani okelo mama ber kabisa. Mar sciatic nerve. Koro ne kicheko pichani to nyisi ni nerve ni en nerve maduong' kabisa. Koro kuponi ichuo sindan tidhi chuoye wang'e ka. To mano nyalo mi yud paralysis madhi tindi kucho chendi. Aito samoro bende nyalo bedo kata ni chuoye kata gi malo koni. Gimwatemo wacho ni winjiro be ni ichuoye in the upper kichuo sandan tichuoye upper quadrant mamalo. Ing'ado sianda kama ding'wen. To koro the upper quadrant malo kuma winjire bende chuoye. Nengeche kuno ema in gadieri ni sciatic nerve bor kode. Koro kata kopo ni yadhni onyalo react. Ninyalo bedo ninyalo react. Ngeche samoro dend dhano nyalo react. To bor gi nerve no. Koro konyal hinye zaidi. Kamano. Pod wadhi nyime. Antiere kod penjo machielo. Apenjo ni samoro siandane rame side achiel gi bamne osebedo karame konyisa ni nyinge ng'a kata ntiere kanye manyalo bedo ang'o. Koro kopogore gi nerve, wan gi gimwachi opogore sciatic nerve, wan gi gimwaluongo ni piriformis syndrome. Piriformis syndrome en kende ni nitiere muscle ler mwaluongo ni piriformis. Koro ler no bende okadho machiegni sciatic nerve kadho machiegni kode. Koro ler no bende kanyalo bedo ni en tight. Ler mane kum siandano konyalo bedo ni en tight, onyalo wuondi ni en bende en sciatic pain. To samoro ler ne man tight. Mano nyalo luongo ni waluongo ni piriformis syndrome. Mamano bende kuponi biro ka physiotherapy to nitiere kaka mano wathiedho. To tight hip muscle ni to mane? Teto timo ng'ato nade? Okay, tight hip inyalo yudo ni muscle ne mwaluongo ni tight. Ene monyo oridore mar kum mar siandani no. To nerve mar sciatic nerve kadhe diere kanyo. Koro manyiso ni nerve cha tight muscles cha diyo the nerve. Koro ko diyo nerve no to miyo biro winjo pain. Kamano. Seche mamago duto te timore ng'ato seneno ranyisi gi okang'eyo ka gini nyalo dhi matam kata ng'ato wuoth makoro ong'eny motam ng'ato wuoth e ndalo matin makoko chako giko so kaka ndalo medo sudo e kaka omedo kelo hinyruok ne ng'ato. Problem mar sciatic koko thiedhe samo winjore
to inyalo end up miyud kata mana paralysis. Inyalo Paralysis en ng'ol, eh? Inyalo end up miyud kata mana ng'ol. Nikech en nerve maduong' kabisa. En nerve maduong' kabisa mamiyo tiendi bedo nigi ngima. Koro kohinyore to kata inyalo yudo kata ng'ato yudo gima iluongo ni foot drop. Tiendi koro iwuotho to owengni awenga. Kamano. Daktari ibro nyisowa ka ng'ato biro ibro timo nang'o mondo mi wach ni to ok en jony mar muscles, to en sciatic pain ema wadil godo, kaeto ibro pimonwa gik mutimo mondo mi tim diagnosis ni en sciatic pain. Antiere kod penjo machielo ka owacho ni en Rose, owacho ni oguche osebedo karame kuom higni maromo 4. Sani ok onyal wuotho ka oriere, owuotho ka olung'ore gi luth. Bende inyalo yud thieth ma odogo wuoth kochung'. Mano penjo maber kabisa. Onding osebedo karame kuom higni 4. Koro ne watemo wacho ni seche ni leche mag onding ka owinjore ni gibed ni gin gitegno kendo in gi posture maber. Koro higni 4 kosebedo nowuotho kolung'ore, kuma nyisore ni owinjore ni nitiere kaka owinjore bed go gima luongo ni S curve. Manyisore no ochalo S. To koro koselung'ore to manyisore koro onding'e cha koro lokore, koro postures ka to gi curvatures ka oselal. Koro lung'ore koro en gima luongo ni wan gi C curve. Koro manyisore ni leche moko oridore to moko bende ochako yware zaidi. Koro ok gin balanced. Koro kopono biro otimne examination makare, mokete rehabilitation program makare, to onyalo duogo mowuoth koriere tir. To kendo gima bende watemo wacho, samoro kaponi jotuo man gi sciatic pain gi tuoche mag ondingi, seche ma pen orumo, remo oserumo, mano koka wadonje program waluongo ni rehabilitation. Koro rehabilitation tiene ni koro wachako mi exercises mowinjore bed ni timo mondo mi leche ka koro bed ni koro gitegno. To samoro jotuo koponi rem mano kele cha oserumo, to koro koni daktari an remo mano kele oserumo, awinjo ka chango. To samoro pok ochango nikech leche mondo gibed motegno, dwaro ni mondo nyaka migi exercises makare kaka owinjore bed ni giwuotho. Ka gin jok matiyo office to wabiro advice gi ni gibedi maloyo seche saa achiel. Nikech ka natemo wacho cha disk cha kuponi idiyo gimoro to disk ma piny ka diyore zaidi nikech kune ma weight mari gike zaidi. Koro biro chuno wani mondo wapuonji kaka inyalo bedo maber, wami exercises makare. Kuponi leche mag igi bende nigi weakness, to wami exercises minyalo timo mondo mi posture mari obed sawa sawa. Koro kuponi obiro thieth tinyalo konye. Daktari, ng'ato seneno ranyisi gi duto te, obiro iri, asebedo kaneno magi ma inyalo timo nang'o kendo inyalo konya nade, nikech penjo no bende aneno kowuok kuom Lilian. Owacho kacha ni gik ma daktari wacho go ni kuom ate, ere kaka inyalo timo, ere kaka timo diagnosis, iwacho ni to en sciatic nerve ni ema chire kod chandruok, en sciatic pain, nikech wacho ga ni ok inyalo wacho cha ni en chandruok nyaka tim diagnosis. Kamano. Koro gima duong' kabisa mwabiro timo Ruth ka jatuo biro chieng' mokwongo, to wabiro kawo historia mar jatuo. Ibed kode ni to omi historia mare sama ne pain no rem ni ochakore, to kendo gi sama koro entiere ni. To kuponi nitiere gik monyalo timo, ere gik monyalo timo, to kendo ere gik moko nyal timo. To kendo kata kuponi gibiro kuponi donjo kuwuotho, ibiro cheko posture mare seche mowuotho, ni to wuotho machalo nade. Aito leche ni bende wabiro cheko ni to leche gi chalo nade. Nerves in terms of kuponi gimich koso gimich. Aito kendo wabiro cheko ni to kuponi nerves gihinyore, to gihinyore kiasi gani. Wabiro timo gima uluongo ni nerve conduction studies. Wanyalo tere mondo mi odhi otimne nerve conduction study kuponi osebedo ni en gi weakness zaidi. Aito kendo i nerve conduction studies ka ibiro tim x-rays, to kendo wanyalo timo kendo MRI mondo mi wane kaka ondinge go chalo, mondo mi wakete program maduong' makare. To gima duong' zaidi, kata kapok watimo x-rays, kata kapok watimo MRI, bedo gi jatuo momi historia mari mi winje kako chalo. Nikech samoro x-ray, samoro jotuo kamoro biro gi MRI gi x-ray giparo ni kanye matuo nitiere. To samoro ki yudo kata kikawo jotuo man gi igni 40 to idhi timo ne gi x-rays gite kata MRI gite, to gibiro samoro biro golo ni gite gin gi problem king'iyo picha king'iyo tineno ni problem nitiere. To samoro gi complain. Manyisore ni gigi presentation to gi historia mar jatuo nyaka ing'e makare. Kamano. Thothne seche ma ng'ato biro iri, en ga mana rem awinjo telo mathoth udhno, gin ga gik misoge mathothne iwinjo,
seche mikawo historia mar jatuo kamano. Koro seche ma jatuo biro to obiro nyisi no winjo thudhno kata ok winj thudhno. Samoro kone otieno to winjo nyaka tiende wang' kabisa ok onyal nindo. Kata mana kupono oketo mana ongete tiende to winjo nyaka onget no pek kendo onget no wang'e. Manyiso ni no o develop gima waluongo ni hypersensitivity. Nengeche nerve mar sciatic nerve ni en gi gima waluongo ni motor function to gi sensory function. Koro sensory function tiende ni komuli to chalo nade. Samoro koro kopono muli to hypersensitivity do yudo ka en gi hypersensitivity mamalo kabisa ma kopono mule to owinjo winja ko buok. Samoro nyalo yudo ni weakness, samoro nyalo bedo ni en godo. Koro mago te ko biro to biro fwenyo ai to pango ne thieth makare kaka onyalo konye. Penjo moro wacho ka owuok kuom Emily wacho kacha ni onding'e nomuoch chon to pod owinjo rem sani higni 14. Onding'e nomuoch chon pod owinjo rem sani higni 14 nyaka ne matimre. Kaito penjo machielo bende wacho kacha ni thudhno mamako lwedo to remo gi tielo malit gokinyi. Mae bende nyalo bedo joka sciatic nerve gi koso ma to dwa pogore. Mano en penjo mowuok kuom Nancy nitiere ndhiwa yero kamano nya Nancy kuom penjo ni modiechieng' ma kawuono. Penjo mar Nancy wacho ni onding'e nomuoch higni 14 mosekadho. Koro samoro nyalo bedo ni kaka natemo wacho mokwongo ni wan gi leche mag onding' to gi leche man mbele. Koro leche go tek koponi nyalo bedo ni ok otimnegi orako makare mit gibedni gitegno to rem nyalo bedo kuom higni mang'eny. Nengeche ka ok gitegno to rem biro bedo kuom higni mang'eny. Kamano. Penjo machielo ka akulora to achung' malo. Kokulore to chung'. To wacho ni onding'e rame matek ma ok onyal chung' tir to mana bang' nyiriri moko okawo time mondo mi ochung' maber koko biro winjo ka entiere kod kwe. Ang'o manyalo kelo mati nyalo thiedhe nade kapok okalo kanyo momed kelo ne jatuo wani chandruok? Okay, mano penjo maber nikech owacho ni pono dolore to kochungo malo to obiro dhi mos koko riere mobed maber. Nikech kochung' dichiel to winjo rem. Koro gimo temo wacho kwang'iyo ma picha mar onding' to koro wan gi joints gi endi. Koro joints gi otwegi gi leche ema keto gi e position. Koro kinyalo bedo ni samoro leche gi gin tight. Koro ka gin tight tibiro temo kik igonyri mos ngeche giridore. Koro biro yudo ni koro mobility mar joint no onge ngeche tightness mar joint. Koro mane momiyo winjo ko ng'ang'ana mos koka mondo chung' mondo riere mos. Onding'o winjore be ni move en flexible. Koro ninge chonge gi flexibility wabiro chuno wa mondo mi okete program manyalo miyo mondo mo enhance joint flexibility and mobility. Eka koro mondo mi onyalo wuok piny aito chung' malo. Aito kwa setimo flexibility and mobility mare mobedo mayom koro kwa biro chako keto leche ka mondo bed motegno. Mondo bed sawa. Ero kama na enya. Penjo machielo wuok na kuom Ogonji Sila. Owacho kacha ni ka okulore ok onyal kwanyo gimoro. Ang'o manyalo bedo ni rach kode? Neno ni tiere chandruok mang'eny mar onding' ni daktari. Kamano. Koro kokulore to ok onyal kwanyo gimoro. Manyisore ni koponi gima jatuonjre be ni inyalo dhi piny tikawo gimoro. Tibiro yudo samoro jotuo moko kobiro to ok onyal kulore modhi piny. Manyisore ni leche ne mag onding'e ka gin very tight. Ma ok onyal yie ni mondo okulre modhi piny. Nengeche owinjore be ni kulori mag tiendi piny. Aito kendo leche bende mag bamni bende samoro nyalo bedo ni nitiere too tight. Leche mag bamni ngeche bamni kacha ma sciatic cha bende ringo kado. Aito kendo sciatic cha be mo supply leche mag bamni to ogwandi piny. Koro ko ogwandi gi endi leche gi bende ni tight. To nyalo tami ma ok nyal dhi midhi flex midhi piny ngeche ok onyal yware mi to bed flexible. Koro ka jatuo biro to koro mago gik mobiro cheko ni to flexibility mare and mobility mare ni sawa. Wach mar tight muscles tight, leche tight. Leche bedo tight nikech leche bedo tight ningeche samoro tich ma ng'ato timo. Idwa riembo trailer kiwuok godo Mombasa tidhi nyaka Malaba tibeda beda seche mang'eny. Koro kibedo seche mang'eny to miyo leche bedo ma weak
kendo gibedo ma ok gin balance. Koro gimich. Koro ka leche gi osemich, to koro mano biro miyo onding'i bedo ma tight. Magi gik ma koro keto tightness cha. Nengeche ok yud thuolo mondo mi obed no nyalo dolore seche mang'eny. Moro ng'ato ok riemb trela Mombasa nyaka Malaba to entiere kod leche matait kaka oganda wa mwasewinjogi ibo nyisowa gigo mabende nyalo miyo an kaka mawuogo to nyungo anyalo bedo kod chandruogego nisewacho kacha ni kaka wajibet, kaka ji ting'o gik moko, kaka ji puro kod weche makamago. Wabo ka oyoyo gi kamwa gikeno nyakora Muge Ajwang'a ka waduogo tadhi online ka entiere kod penjo moro amora to go simu kok iluor kata matin mondo mi ipenj laktar. Namba mar SMS bende pok waloro en 236 kik isudi. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860*286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Yawa mamane, samora moro mama kamit, en kore kodwa noora. Gik mang'eny kendo maricho timre ahinya ngima mar pari. To kata ka gigo pod timre ne, en pod bedo ga jalony. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanya. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pok ni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Tutabaki hapa duniani sisi Be imanyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakie gi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblia wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kamwachope ni adhi ya online. Intiere kod penjo mora mora, wadwa ni mondo mi penjo wuog kuomi kabiro ir laktar mondo mi laktar oyud kaka nyalo konyi kapok odhi ahinya. Moro kapok wachopo kar penjo wantiere kod picha moro ka ama laktar deher mondo mi oler nwae gimoro. Daktari, diher mondo mi ilene nyikwara Muge Ajwang'. Adwa ni mondo alere ni nyikwara Muge ni sciatic nerve. En nerve mamako root mang'eny mag spinal nerve. Koro ibiro yudo ni ma anyalo hinyore, ma nyalo hinyore, ma nyalo hinyore. Koro gite ka giriwore, ka gidhi piny, to ibiro yudo ni gin ma koro gibiro mi sciatic no. Koro manyiso ni pain mar sciatic cha onyalo wuok gi malo ka, gi malo ka, gi malo ka, gi malo ka. Aeto koro ibiro winje kodhi piny. Aeto kendo gima chielo ma adwa ni mondo achaka awachie matin, en adwa ni mondo anyis nyikwara Muge ni herniated disc mowuok oko kaka mofinyore modiyore cha ochalo nade. Koro ineno kaka disc makani
odiyore kowuok oko ma kama chalo kama nitiere red ni kama nitiere grem ni koro mane nav modiyore koro mae gima koro biro miyi winjo rem karingo kadhi nyaka e tiendi kadhi piny kendo kichako ing'iyo ma bende aeto ma en normal to ma en disk modiyore kadhi piny cha kabisa koro kama nitiere no anyalo kawo simbo Mildred inyalo kawo simbo. Hello Mama Mildred penjie laktar. Hello machiegni. Hello noyango ndinga 2023 noyanga cancer kachopo 2023 oyango ndinga kane ok anyal kata wuotho tiende ne wang' mana mach koro sani tienda kora achich chanda ma okuot kar siandana kar bamna to tudno mako tiendano tienda kora achichni chanda ma ok anyal kata bet to be kamulo kama tawinjo ka gima okuot gima mong'inore koro mokwongo kane ochako kuot ne bam na miye manokuot to kana nyiso dokta nikech noyanga India to nyisa ni mano reaction mare ondinga manoyang kapod ang'iye wuod koro wuokie bam nano obire e bath bam na kama kae koro wuotha nyaka koro kar yandana ka rama to kanyal wuotho mabor ana wuotho na ai dandana nyaka rangaya no to bas mano kende intiere kanye ka agine to nyaka kora bed piny ok anyal wuotho mabor intie kon mane an mama maduong' masani just 70 something years yena mondo mi akaw simu machielo kati dogi kanyakla Nancy hello penj laktar erokamano Ruth machiegni an Nancy a Nairobi ondinga oserama for long koro an gima timore ok anyal kata go dasta ok anyal kata luoko kaluoko kata gimo 10 minutes kama to chungo tama koro ok anyal chung yani abedo gi rem ma ok anyal chung straight then samoro kata ka dhi nindo anyabugo tina yudo kondinga remo ma ok anyal kata kaka lokra maka nitie ng'at machiegni takono ni mondo okonya alokra then samoro kata ka wuotho nating'o msigo moro e batha to ondinga dhi moko ma tama kata keto msigo ni piny ma nyaka ne ng'ato achung' ma ne ng'ato maluong makoni okaw na msigo ket piny koka nya yudo kaka chakuo asedhi osiptal osechua sindene osemiya yedhe asemuonyo koro asebudho tinde koka anini atigi yath moro amora kia kaka daktari nyalo konya ondinga then wuotho bok anya wuotho mang'eny chung' bok anya chung' kata dakika 10 kapok ondinga ochako remo aparo ni awinjo penjogo tabiro temo mondo mi aduog gi haraka penjo mar mama nigi tuo mar onding' to osebedo kodhi hospital temiye yien momuonyo to kako temo wuoyo en gi muscular weakness notimne surgery mopod otimne surgery cha en pok otimne surgery wachako gi machiegni Nancy pok otimne surgery to osebedo kodhi e hospital temiye sindan ochuowe to sindan ok strengthen the muscles biro chune mondo mi obi odhi ka physiotherapist mondo mi okete exercises makare manyalo konyo mondo otimne examination makare monyalo timo mondo inyalo timne godo exercises makare mabiro konyo nikech owacho ni ok onyal kobend kodhi piny to winjo rem manyiso rem cha biro gima natemo wacho mokwongo cha stiffness and flexibility ok en flexible aito gima susne cha bende chal ka gima nigi weakness ema tame ok onyal timo gik mowinjore bende otimo kaendi koro wabiro puonje gik makare monyalo timo manyalo konye mondo ogol remne no otieno konindo to winjo ka en gi stiffness ok onyal chung kendo ok onyal bedo piny samoro kinindo to kitanda minyalo bedo ni ninde samoro nyalo bedo ni onyuore matin samoro mattress bende nyalo bedo ni gitabu matin to kata ka mattress onge tabu to otieno ka ji onindo to wa develop gimoluongo ni stiffness nikech ng'uonyo ifuonyori koro man samoro en stiffness ema en godo koro gima odwaro ka en odwaro pure physiotherapy mondo konye mondo wane kaka onyalo konye mondo timne surgery India cha jaduong' ma ja 70 years old ni seche motimni surgery mar onding'i to nitiere gimi develop waluongo ni muscular spasms gichalo
tight ne en again muscles ngech seche ma kidonda iye kacha ngech kito to koro oloso mbala to mbala chako loso to en gi sky iye kacha koro skacha bende bedo ma tight ma samoro kimule tinyalo wuono kuot inyalo wuono kuot kimule tinyalo wuono kuot ai to kendo kopone kosekuot to biro tame ok onyal bedo kunyal wuotho motegno nikech winjo kata ko wuotho atino ok onyal wuotho malong'o koro skacha bende kanitiere to still pod nyalo dio nerves ka koro no wase correct the problem to koro wachako bang surgery cha leche ko dhi bedo tight ma gibedo mokuot mong'inore ka dhong koro biro nyalo chako dio nerves ka kendo pod nyalo miyo winjere madhi e tiende kendo koro gima duong' ma nyako follow up gi daktari mare ko follow godo up to winjore bed followed up gi physiotherapy maber mondo mi leche ma kik bed tight ai to leche ka bende bed flexible mondo mi gibed ni ginyalo ting'ore ginyalo timo gik ma mbele ginyalo timo kendo nyalo tiende ne mawacho ni week ka bende wakete exercise makare manyalo miyo leche go obed motegno yena mondo wiya kawe sim William hallo penj laktar hallo machiegni William Ruto iriyo nade? Ariyo maber machiegni. Mien odantiere kod shida mar onding'. To en obiro ne wacho Kiswahili koro onyalo pimonu kaka onding' owinjo kaka time. Mi wago pimnwa. Ongea nao. Halo. Halo machiegni? Jina ni Linet Mbaka. Nimeenda hospitali hata jana nikapigwa x-ray wakiniambia ati niko muscles zimeraliana. Sasa niko na hiyo shida kwa muda sana kutoka 2019. Mgongo inaniumiza sana. Kuna ile ya joint flex ndio wameniandikia nikunywe kwa mwezi mmoja ati inaweza nisaidia. Sasa siki kama daktari anaweza nisaidiaje? Aya, asante sana. Michael, hello penj laktar. Hello. Machiegni Michael? Yes. Wawinji penj laktar? Adwa penjo laktar niya. Apenjo laktar niya. Wawinji dhi nyime? An onding'a seche moko kata kokonge gima timo matek. To kata ka lung'ra to onding'a muoch ni tap bichie to bedo wik onyalo rama kuom wik achiel. Aya seche moko bende gino chako duoge chonga onyalo mako bamna konchiel nyaka chonga. To dhi kendo mana gimoro wik achiel kaka gi sama kura wuoyi ni kendo nyicho duogo lweta konchiel. Koro lweta ni sani ok onyal ting'o gimoro mapek to seche moko biro ka gimogoyo tugno. Koro apenjo laktar ni mano tang'o ma miyo ka gino timre. Okay, kachako gi mare kokawuok mar mama. Mare owacho ni en gi rem ma chal ka gima wuothe e joints nete. Ngech chal ka gima rem ni odhi onding'e, samoro en e lwete, samoro en e bamne. Samoro en e bamne. To ka onding'e no komoch ni tap to budho. To budho mondo mi wanyalo wacho ni nitiere e joints wagendi samoro ji nigi samoro jomoko nitiere gi gima luongo ni hyper flexibility of the joint. Samoro ngech kaka dend ochwere. Samoro winjo nyaka sa kedio lweti kamoro tinjo ka go pop. Koro gima nyalo wacho ni obi mondo watimna ne examination wane kaka odhi ka physiotherapist otimna ne examination wane kaka kaw historia mare maber mondo wane kaka wanyalo konye. Aito mama mancho dhi ka physiotherapist kancho dhi daktari omikete yien momuonyo to gikone gikaw picha to wacho ni onding'e nitie gik moko olalia. Gima giwacho no olalia no en disk mwawacho kani. Disk ni mancho ni disk mare chal ka gima ostadiyore kabisa to koro pi mane iye ni wuok karingo ka duogo oko. Koro mane mwawacho ni samoro winjo ka koro chogo olalia nerves. Koro mare ni kupono timne physiotherapy maber to nyalo dhi maber. Onyalo dhi maber. Kiko monya yath kende. Kiko monya yath odhi physiotherapist. Odhi physiotherapy mondo ane kaka nyalo konye. Penjo ng'eny kama okalo Dr. Hamisi. Mak mana ndaher mondo mwamule weche mag thieth kaito ote moro bende ayudo ka kendo ndike en nukta madongo ni daktari kapok otieko tang'o miwa namba mwanyalo yude godo. Mano wabiro timo. Thieth chal nade Dr. Hamisi? Owacho ni thieth ma sana mar thiedho sciatic pain. Physiotherapy mwaluongo gi dho nyapacho ni rwecho plays a big role
eye kan nikech en mobiro miyowa flexibility mwasiko kwa wuocha to gi leche mondo mi obed motegno to gi wabro puonji kaka inyalo timo gige ni minyalo timo on a daily to day basis gik minyalo timo odiechieng' kodiechieng' wabiro konyi mondo itim mano nikech yath bende kwa keto ni mondo ochui yath mang'eny imuony yath mang'eny mago bende nigi madhara mag-gi aito kendo namba 2 onge yath minyalo muonyo mabiro miyo muscles magi obed motegno kendo kata ka muscles magi odolore onge yath mibiro muonyo mondo giriere koro biro chuni ni physiotherapy nyaka ibi tim to kendo nyaka itime gi lony makare mondo mi okonyi mondo mi ngima mari obed makare ma kwa keto gi dholo maler en ni ber kirwayi gi jalony molonye wechegi mondo mi kik imed kelo hinyruok ne rem samoro nosebede nikech samoro jotuo mabiro nenowa gibiro ka samoro problem ni gisebedo godo madhi mana higni mang'eny koro gibiro ka gisemuonyo yath machielo yath beberabere imuony inyalo muonyo yath to nyaka rwai bende nyaka rwai exercises aito bende kik ng'ato bende inyalo bedo no ninda inyalo nindo odiechieng' achiel to odiechieng' mar ariyo chungi mondo ichak move nikech kok imove to leche ka biro mich kendo ondingi biro bedo ma stiff koro konyi biro bedo ma ok yot baadaye nikech koro gino biro bedo makoro samoro nyalo bedo ni en chronic ka ng'ato dwa yudi Dr. Hamisi inyalo yudi kanye an iyuda Professor Nelson Awori Center momakore gi the Nairobi Hospital Upper Hill ka kanye kama yuda kendo waran physiotherapy clinic molungo ni Kilimani Physiotherapy Center kanye mo wantiere Professor Nelson Awori Center wantiere gorofa mar 3 do B6 kanye kama yudwa kendo namba na mar simu en 0733 54 68 75 inyalo nuoyo 0733 54 68 75 wach maduong' miwacho kacha ni kik iling'aling'a nyaka ichapni mondo mi muscles obed motegno nyaka ichapni mondo mi kik gibed stiff nyaka ichapni mondo mi kata ka ponono ni yudo thieth to thieth bende dhi konyi e yo mayot nyaka itim kik nindi ni koro in gi onding'i rami kopo ni nindo ni onding'i rami to leche ka biro beda maonge gi teko kabisa aito problem ni pod biro mana medore zaidi kamano mano Dr. Hamisi iwinjo kako miwa puonj maler kotenore kod sciatic pain en remo mar onding' mawuok e onding' nyaka tielo pimonwa sciatic nerve mabende en ler mawuok e onding' malokoni nyaka e tielo piny mabende gik mang'eny nyalo kelo ne chandruogni kaponono nitiere kod rem kama tem matek mondo mi ine laktar to kik nindi nitiere kod rem mar onding' chapni to kiwinjo ko bari ndasi go namba e simu momigo mondo mi iyud kaka inyalo konyori daktari erokamano mathoth erokamano mana wamor kendo wadok erokamano amor kabisa ne daktari marwa Dr. Hamisi wadoko ne erokamano makende ne jogo mochung' ne chenro ni ochung' ne ler taya duol cameras wadoko ne erokamano mathoth ne director na Bob Wafula erokamano ne producer na Perpetua Okoth Nyameja erokamano to maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni erokamano to kik wiwil kod puonj ma daktari ochiwo chenro ni kachiel kod chenro mamoko nyalo yude view sasa nyaka kendo odiechieng' machielo ani luonga ni Ruth Otieno ka wawacho ni ngima en mwandu oriti uru masane